Hello, in this lesson we shall talk about Sati conversation when you want to purchase something. Let's begin. Chakruok. Apenji. Ber jaduong'. Anyalo konyi. Be anyalo neno sati mani malo kacha? Eroe. En pesa adi? En siling mia achiel kod piero abich. Mia achiel kod piero abich? Mano ni malo ahinya. Moro ni to? En kendo nengo ne oyueyo. En siling piero abiriyo gi abich. Ok ahero mano. To machielo manie bath glove marateng' no, ochal gi ma idwaro no. Mano ber. En pesa adi? En siling piero auchiel. Mano biro ber koda. Rangi neno ber. Koso idwaro rangi machielo? Maratiglo no ber. Be de idwar sede gi mamoko? Idwaro gi adi? Abiro kao ariyo. Marakwar kod marachar. Giko. So I want to go over this again slowly so that in case you missed something, we can always catch up on that. All right. So, nyiewo sati. Chakruok. Nyiewo sati. Chakruok. Apenji. Ber jaduong'. Anyalo konyi. Ber jaduong'. Anyalo konyi. Be anyalo neno sati mani malo kacha? Be anyalo neno sati mani malo kacha? Eroe. Eroe. En pesa adi? En pesa adi? En siling mia achiel kod piero abich. En siling mia achiel kod piero abich. Mia achiel kod piero abich? Mano ni malo ahinya. Mia achiel kod piero abich? Mano ni malo ahinya. Moro ni to? Moro ni to? En kendo nengo ne oyueyo. En siling piero abiriyo gi abich. En kendo nengo ne oyueyo. En siling piero abiriyo gi abich. Ok ahero mano. Ok
ahero mano. To machielo manie bath glove marateng' no. To machielo mani e bath glove ma rateng' no. Ochal gi ma idwaro no. Ochal gi ma idwaro no. Mano ber. En pesa adi? Mano ber. En pesa adi? En siling 60. En siling 60. Mano biro ber koda. Mano biro ber koda. Rangi neno ber. Koso idwaro rangi machielo. Rangi neno ber. Koso idwaro rangi machielo. Maratiglo no ber. Maratiglo no ber. Be de idwar sedegi mamoko? Be de idwar sedegi mamoko? Idwaro gi adi? Idwaro gi adi? Abiro kao 2. Marakwar kod ma rachar. Abiro kao 2. Ma rakwar kod ma rachar. Giko. I hope you enjoyed this video, and if you did, please ensure you share it with your friend and make sure that you're learning. Come back tomorrow for more. Thank you. Have a great day.